Nekora Ramogi kiwinjo kaka nying maratemo nobiro mane kaka en nonro mitimo kod Millicent Adhiambo kachiel kod jopiny kayanga diere ni to nying no wuok kanye ang'o gini momiyo gweng' ichako nying mano chakino odonjo motende kod weche mag ohala. Jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni chenro mar gero dag lugo mauta e kaunti ma Lamu osechako mako mach. Chenro mar manyo lo ma idhi gerie lobno bende koro dhi nyime. E romo gi jotend migepe kod apisas mantiere lai motudre kod gedo mar kamino, Kindiki okwayo pinje malibamba kata mogoyo tong' gi Kenya mondo osir lwedo chenrono kendo chopo e winjruok gi jaket mwandu Aliko Dangote mondo chenrono dhi nyime kaka ochan. Chenrono igeno ni dhi yawo thuolo mag tije ne rowere, gero ochumi mathurka kod pinje mamoko malibamba e kind dongruoge mamoko. Lamu being one of the places that have been suggested as a possible location for this project. And at the moment we are having feasibility activities to determine the feasibility of possible location of this oil refinery, and that is work in progress. It's a lot of work involving technical work, geological, geospatial and other scientific aspects around port development and refinery development, petrochemical issues. So there are many moving parts which we are handling and trying to align. So we are hoping that the feasibility work will end quickly, and we are hoping that there will be buy-in of all stakeholders so that we can have this project to create jobs, to create a petrochemical hub for our region, to cushion our economies from oil price spikes, and also to help our industrialization agenda as Africa and as the region.